Agoni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Johera mag Wuora, Nyasaye mochako kendo okelowa e mbeleu okinyi ma kawuononi mondo wapor ane weche mag dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'. Mokwongo ka udhi e nyinga, nyinga iluongo ni Bishop Stephen Otieno Ojwang'. Kaka ung'eyo pile an wuod Ugenya Uholo to an alemo e Msanda Holy Ghost Church of East Africa. Erokamano walam Nyasaye. Jaduong' mar ndalo, rieko chieng' maler, wagoyoni ni erokamano. Okinyi maber miloso, Nyasaye ma jang'wono ma wadonjogo e mbeleni kawuono ni Ruodha. Kogandagi obedo piny kendo ka gidwa winjo Nyasachwa, dhano ni kod chandruoge mathoth to ma kende wach Nyasaye ema inyalo keto kendo romo kod gik madongo manie maricho manie chunywa to muko to bedo mabeyo e Nyasaye. Kawuono ni Ruodha, akwayi ni miya chia kod wach manyalo wacho go ogandagi e thuoloni. Nyarombo kitimo kamano to abiro goyoni ni erokamano. Goya kolang' Nyasachwa, weche madhi wacho obed kaka ramuki mamuko weche matek manie chuny oganda e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyoni ni erokamano Jehova Nyasaye kuom miya thuolo mar donjo e, ka, e, e, e Lolwe TV okinyi ma kawuononi. Nyasaye ber emomiyo omiyowa thuolo nyaminwa wadwa ng'i ane ni nitie ogendini mathoth ma nyo piny oyawore nigi nyoro to ok gichiew kawuono. Ok bed ne gituo ne ginindo ma ne inyalo wach ni ok ginyal chiew. To en aena ni Nyasaye noneno ni ok ginyal chiew kawuono. In kod an to wachiew. Ok wachiew kuom tekowa to wachiew kuom teko mar Jehova Nyasaye. Emomiyo adwa kwayi ni kaw thuoloni matin, matin tu mondo wapor ane wach kanyakla achiel kodi. Nitie wach mosechandi gaming'a. Isemanyo kaka inyalo loyo wachno to osetami. Nyaminwa owadwa, ma e thuolo mar kawruok sudo e mbele Jehova Nyasaye mondo iter wach mosechandi gaming'ano ni Nyasaye mondo Nyasaye oloni. Haleluya. Ang'eyo ni weche mag Jehova Nyasaye ok inyal kawo on time. To ka en wach moro ma ok wach Jehova Nyasaye to anyalo inyalo kawo ne time. Kawuono ma wawuoyo kodi ni tuo biro e piny mosetamo ji chokruok. Osetamo ji e donjo e gigegi ma nyocha ne gidonje nikech ne inyalo dhi e liel e arita e dala moro tiyudo ka jodalano nigi kuyo nikech giwito ng'atgi giywak. To ji moko to biro gi gimoro miluongo ni disco matanga. Gibiro miel, gibiro winjo ber, gibiro e mor. Un jonyuola mag ng'ama olal, un e kuyo, to nitie oganda moko mobiro mondo mi obi owinj ber nikech ka ng'ane ng'ato othoe, wadhi miel, wadhi donjo e mor. Ne, e i mor mane dhano donje ni ema wi ji ne wilie ma dhano donj nyaka e richo. Haleluya. Ma dhano no biro e- jo- jodala ni e kuyo ta libamba to biro e mor. Libamba obiro mondo mi moko biro mondo mi obi omethi kendo otim nyasi. To un jodala to ubiro mondo mi uchokre kanyakla uriwo nyaka finances magu mondo ukowgo ng'atu ma Nyasaye osekawo. Gini osebiro modonjo i anyuola ma koro osebedo gimoro mosedongo ma kidhi kama kuyo nitie ndio ondiki e ndiko ni ber dhi e dala miywakie mantie kuyo moloyo dhi kama itime nyasi mar chiemo kod mor. In kidhi kama anyuola moko nitie kod kuyo mondo iku kodgi to in idhi imor. Ka ema koro ibiro nwang'o ka kijana ma pod tin nodonjo e kong'o mar chang'a momadho chang'a mokia kata nyinge. Haleluya. Ibiro nwang'o ka miyo nyako matin ma podi ok onyuolo kata nyithindo ariyo nobiro e dalani nodonjo e kong'o mar chang'a nomadho chang'a mokia kata nyinge ne wiye osewil ni dala modhiye ma koro time mor motime nyasini en dala manitie kuyo haleluya Ma en gima achuna ni kawuono kabiro e mbeleu ka to nyaka awuo kod nyikwa Ramogi maneno Lolwe TV kawuono ni ni dhano dwarie yo ma dhano nyalo loko go timbegi. Kisomo ei e Mathayo 22 kwan matindo 36 wacho ni kinde mane Noa hondho yie kendo loso yie, ogendini modong' ne ni aniya e morgi, ne gimoro amora, ne gitimo atima gigegi ma ne ginyalo timo, ne giwinjo awinja ber. To Noa to Nyasaye nosemiyo tich ni hondh yie, abiro kelo ataro, piny biro rumo. Ji modong' ne kia ni ataro biro. Gin ne gin paro ni Noa wiye, Noa wiye rach en ni osombore gi bape gi yien koguro gima duong' ma ok nyal konyo dhano. Ndiko wacho ni joma kendore ne kendore akenda. Biblia wacho ni joma ne timo richo ne timo atima, joma ne timo raha ne timo atima. To thuolo to kara Nyasaye noseketo. In fact, kata Noa ne ok onyis ni idhi tiek piny. Omiyo in nyaminwa, in owadwa, ne gimidonje ni ok obi konyi. Kawuono ibiro nwang'o ka ji moko dhi e kanisa kaka wan kanisa wan kanisa migoye bul mimielo bul. Nitie joma dhi e kanisa mondo ogo bul omiel bul ka moko osechamo nyaka kubero soyo gik minang'o mag jo India miketo e tie lak ka mondo omiye steam mar goyo bundno. Ibiro nwang'o ka moko dhi kanyo komadho gik mawilo paro. Koro kodonjo e bul, ogo bul, omiel, to gima miyo omiel to ok en muya mar Jehova Nyasaye. Idhire kod muya influence mar gik mosemadho. Nyaminwa, ndiko wacho ni kinde mar biro mar wuod dhano ok ong'e, kata malaike mag polo ok ong'ere, kata Yesu ma wuod Jehova Nyasaye ok ong'eyo ni to wuon-gi biro dwoke e piny karang'o. Emomiyo ma e sa ma iikrie, kiiko ngimani, kiiko chunyi mondo mi kapo Yesu wuod Nyasaye nyalo duogo kawuono. Nikech adier kineno gik matimore, kineno vitendo matimore kawuono, to nyisi ni duok wuod dhano osechopo. Ng'i ane kanisni, lweny odonjo e kanisni, ng'i ane udi kuonde ma dhano odakie, mon gi chwo ok nyal winjore. Kawuono ni nyithindo gi wuonegi gi jonyuolgi ok nyal winjore. Nikech ang'o? Biro mar wuod dhano osekayo machiegni. Ok ka ok iyiko chunyi nyaminwa, ka ok iyiko chunyi owadwa, thuoloni biro chopo, to biro chopo obiro yudi kichung' nade? Ka Yesu wuod Nyasaye biro duogo, ibiro biro yudi kichung' nade? Ma ema omiyo awachoni nyaminwa, owadwa, ma e sa. Nikech oseor joote mang'eny. Biblia wacho ni Dema otho odhi e polo, Lazaro otho odhi e polo, Abraham otho odhi e polo, gidhi giromo e polo. Wachnwa ni kitwa ka nolokre. Dema nyalo neno Lazaro gi kite owuon, nikech Lazaro nye e jachan ma nye chandore ka nie piny. Abraham giromo kod Lazaro. Dema kobiro to wacho ni Lazaro ni Abraham niya, ni wuonwa, wuonwa, yie mondo inyis Dema, Lazaro oket pi kata e lith lwete mondo obi otoni e lewa nikech awang' e ligek mach kae. Nikech ne Dema nowinjo berie piny, isewinjo berie piny, raha mar piny noseng'iewi, gik mitimo e piny ma ma lalo ji noseng'iewi. Nyaminwa, ne chode mar piny oseng'iewi, iselalie chode, itho e chode, ne ok idhi e polo. Owadwa, nisedonjo e chode, nisedonjo e kong'o, nisedonjo e nyiego, isebedo ng'ama ok winjre gi jowadgi nikech idwaro ber mar piny. Ne kidhi ok ibi romo ne Abraham wacho ni Lazaro ni Dema niya, kama wantie mutaro mopogowa duong', ok inyal chopo lokawa, ta wabe ok wanyal chopo lokani. To wacho ni oyo wuonwa, kiyie kara or Lazaro odog e piny odhi owuo kod owetena mondo kik gibi gidonji e chandruogni. To Abraham wachone niya ni kama joma ni piny wan ma wantie ma wapuonjou wang'eny, wapuonjo weche kinyalo winjo winj ne, to ka ok inyal winjo ng'ama ngima minerigo wang' wang' tibiro winjo nadi ng'ama nyi ing'eyo nosetho moseyik koduogoni kata e lek oduogoni kata e fweny ok inyal yie. Haleluya. King'iyo ngima ma kawuono, ng'i ne ngima ma kawuono, baba madho kong'o lal e kong'o, mama madho kong'o lal e kong'o, ot okethore, nyithindo dongo kong'eyo ni kong'o is the issue of the day. Mama olalie chode, baba olalie chode. Nyithindo monyuol ka bende dongo kong'eyo ni chode is the issue of the day. Nyako ok bi wuok bi wuok e odni ma bi e da ode kodhi tedo mit opogre kod chode nikech mani en gir jachien ma jachien noseusonu. Ok unyal ng'eyo ber mar dhi chamo ngima mosiko ma nyaka chieng'. To bende ok dikwere. Ok dikwere. Nitie ngeche mawacho. Ngeche nitie mawacho ni richo duto gin richo, to richo maketho del, maketho ringruok en chode. Nyalo timo richo moro amora, to inyalo bedo jakuoth, ndiyo ber. Inyalo bedo janyiego, ndiyo ber. Inyalo bedo jaguondo mok kony jowetege, ndiyo ber. To ndiko to substantiate owacho niya, ni chode to ketho nyaka ringruok. Nikech en gima kitimo to kiaye tinyalo a kod tuoche, inyalo a kod ukimwi, inyalo a kod gik moko magalagala kanie dendi. Koro nyaminwa, owadwa, ma e sa ma wabiro e mbeleu mondo wapuonjre kodu. Ma e sa ma wabiro e mbeleu mondo wapimnu. Mani e sa ma ki in jawinjo to chik iti tiwinj tilokri. Kik iwach ni wuod Ojwang' kawuono nobiro e studio mondo owuo mana kuoma. He, gim kiseneno nawuoyo kuomi to wuog e kom kama ibetie, go chongi piny, ywag ni Jehova Nyasaye, lokri ni Yesu, loka jaricho kama isedonjeno, ka en nyiego, ka en kuoth, ka en chode, ka en mer. Ne, magi duto nyalo lokre. Tuo bende nyalo meri e ot ma wiyi wil kod Jehova Nyasaye. Chandruok mar ot Dhier nyalo meri e odi, to Nyasaye ok okelowa e piny mondo wabed joma odhier machandore. Richo midonje kod tamruok winjo wach Jehova Nyasaye ye momiyo gima chandi e odi ok ang' nowuog mit weyi makel kwe e dier odi. Ma e sa Awachoni niya, ma e sa ma nyaka iwuogie komi kama ibetieno, mi go chongi piny, mi ywag ni Jehova Nyasaye, mondo Nyasaye olwari, oloki, mondo ochangi, mondo omi konyruok, mondo ibed ng'ama ok in kod chandruok kaka in kod chandruokno. Nikech pile ka pile ka wawuoyo, wabiro studio, joyalo ng'eny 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 studio kae wayalo pile every hour every time every day to nyaminwa iwinjo kendo sama ineno ka jayalo dwa chako yalo ti tune off the station mar lolwe idhi machielo kama igoye ndombolo mondo iwinj ndombolo nikech mano ema mori yes ok watamore winj mano mano mari to chandruogi to ok bi wuok chandruogi biro mana rumo kuom winjo wach mar Jehova Nyasaye ma ema biro golo chandruok e dier odi mani kende ema biro goloni chandruok wadwa yudo somo matin kitabu mar ruodhi mokwongo 20 kwan matindo ariyo nyaka ariyo kwan matindo ariyo nyaka adek. Ruodhi mokwongo. Ruodhi mokwongo 20 wadwa chake ariyo. Ahab oloyo jo-Aram. Kiwinjo wach ma wawachoni ni tibiro loyo jasigu Satan. Kichiko iti kendo iwinjo puonjwa, kok ikawo puonjwa kaka gik manono ma wawachoni, wabiro pile ka pile to wapuonji. Ne, tibiro loyo jasigu Satan. Ahab oloyo jo Aram. Ndiko wacho. Eka nooro jaote joote dalano mondo owach ni Ahab niya, Ben-Hadad owacho kama, 'Fethi gi dhahapi gin maga, to mondi kod nyithindi ema inyalo ema inyalo dong'go.' Ruodh Israel nodwoke niya, Ruodha, ok adagi gima iwacho, an mari kaachiel gi giga duto. To ba Bang'e joote noduogo ire mowacho niya, Koro Ben-Hadad owacho ni mondo imiye fethi gi dhahapi kaachiel gi mondi kod nyithindi. Kiny kar sa ma kama noor jotichne mondo omany odi kod ut kod ut jogi kendo ginikaw gimoro amora ma gihero. Haleluya. Jasigu Satan oseng'iewi boloki mare. Nosekawo mwandu e lweti motieko te. Koro duogo omo familia mari. Kine familia mari olal nang'o? Familia mari jasigu Satan okawo, nyithindo olalie kong'o, nyithindo manyiri olalie chode kaachiel kod chuo. Jaodi ok unubedgo, unuwinjru e dhok. Idong' kendi jaduong'. Ni mondo iwinj ber kata iwinj kinyalo wuoyo maber, tidhi e chiro kama igoye ajwa. Iyudri gi jomikia. Ruodh Aram nosebiro mokawo familia ni gi mwandi te. Awach ni kidhi kata kar chae i chiro chae ikwayo 20 bob ok inyal afford. Satan nosekawo fethi kod dhahapi mochako duogo luowe nyithindi, nyithindo ma gin mwanduni monego konyi kinde mar uze. Jachien oseng'iewo gilalie kong'o gilal ok mowuok e dala modhi kapango ok noduog to bende obende ok nowinjo maber kapango ochandore achanda. Ok otamore konyi. Ruodh Aram noseng'iewe. Haleluya. Ok notamore konyi. Chunyi ywak ka in dala. Yaye wuoda, odhiambo nyo dhi ka Nairobi, ok nyal duogo. Odhiambo sani olal, higni auchiel ne. Nyo ok iyie luwo Jehova, momiyo odhiambo ka nowuok, nodonjo e lwet ruodhi mag Aram. Nikech ok ing'eyo redeem them kod lamo mar Jehova Nyasaye. Ok inyal reclaim nyithindi kod lamo. Kaw nyithindi mondo iketie lamo mondo Nyasaye oritgi. Haleluya. Nyasaye oket chuny Chacha Danger kama ber. Chacha nower niya ni gima moro amora achiel kende motamowa wang'eyo miyo nyithiwa education wang'eyo miyo nyithiwa lewni ma girwako to wakia miyogi Jehova Nyasaye ok walamnegi. Koro mae sa nyaminwa wadwa minyalo lamo nie nyithindi mondo i reclaim gi from the hands of mag ruodhi mag Aram mondo giduog gibed magi kendo. Iwinjo ka ruodhi mag Aram ok oyie ni iseyie ne ma gikawo gik moko e lweti, pith onge, kila kitu onge, giyie. Koro giwacho ni ooyo, ka wasekawo magi, koro wadwaro kendo nyaka chiegi mondo nigi nyithindi. They are never satisfied, ok giromo kod mimiyogi. Mogik to in ema koro gibiro duogo kawi, ibe gikawi nikech isiko e duke. Ruodhi mag Aram nosekawi jaduong'. Kidhi kama liel nitie, nyithindi kodhi kama liel nitie, to gin jo disco matanga. In kidhi kama liel nitie, to kama mama pimo betie tie achiel cha kanyo ok iwuogie. Nikech ruodhi mag Aram noseng'iewo dalani. Imer kichiko left to jaodi mer kochiko right. Nyithindi mer kochiko komachielo to manyiri komachielo to machuo komachielo. Nikech ruodhi mag Aram nyosebiro mokawo familia ni no, odi no, onge gimoro amora mane odno ma en mari, ne gisekawo gigi duto. To sa podi ok olewo, pod inyalo dok ir Jehova Nyasaye niti mar lemo midog ire miwach ni nooyo ruodhi mag Aram nokawo giga duto, aonge gima daluong ni mara e dier oda, nyithindo ok meka, mwanda ok meka, jaoda ok mara, adong' kenda, onge gima datim. Iwacho ni Jehova to Nyasaye duogo mani kod gik lweny mag polo malo, tichimri gi ruodh Aram kikedo kode. Nyasachwa nyalo miyi teko kendo mar reclaiming your family kidhi ir Jehova koibolori kiluongore mbelene. Ne nokelo oteni to ruodh Israel ne ok ong'ur. En noyie na yie nikech nobolore imbele ng'awa Jehova Nyasaye. Nong'eyo ni ok oked kod ringruok to okedo kod muya mar polo malo. Wach ni mirembe jopolo. Inyalo neno nyaminwa wadwa iuso mwandu ni te borumo te bitero nyathi e university. Nyathi kochopo Nairobi kani to nyathi odonjo e aole. Haleluya. Nyathini background mare ok en background mar utajiri. To kobiro bodonjo Nairobi University to yudore kod nyithindo mowuok e background mar utajiri. Ochako donjo chandruok ma dalagi wiye owilgo ni E, owuok kama chalo nadi? Wiye owil ni nous puodho nyaka obiro kae. Nyathi odonjo e betting, nyathi odonjo e weche mag nono ma ok nyal konye. Ne, ruodhi mag Aram ong'iewe. Kodonjo ka to odonjo e lwet ruodhi mag Aram. Ruodhi mag Aram okaribishae ka gima girwake, kara gikethe gilal kode nono. Ma ema koro idok ir Jehova Nyasaye tiwacho ni Jehova Nyasaye, naoro Onyango wuoda kendo auso mana puodho. Onyango dhi Nairobi mondo odhi e tiegruok. Ang'e ka an kod geno ni Onyango biro duogo, biro konya. Koro eka nyathina olal kochopo Nairobi, wiye owil gi gima otere, odonjo e weche moko manono. Nyathi ma nyako odonjo Koinange, nyathi ma wuoyi koro ok nyal wuok e kijiji, tije mana tij madho kong'o. In iparo ni nyathi ni e university, kara nyathi olal e gweng'. Ne ruodhi mag Aram noseng'iewo nyithindgi, nyathi onge gi gima otimo Nairobi. Ne uso dhok mondo nyathi odhi opuonjre welding Nairobi. Nyathi kodonjo Nairobi, nyathi odonjo e lwet ruodhi mag Aram, ok onyal tiyo gima nyalo konye kata kok okonyi. Haleluya. Mani timore nikech ne ok iketo nyathini ni Jehova Nyasaye. Ne ana nya Fanuel koywak ni Jehova ni ka inimiya kendo dimbo ni Nyasaye wach ka inimiya nyathi ma wuoyi to anawalni enobed jatichni e i odi. Anodimbo ni Nyasaye ni inimiya nyathi ma wuoyi to anawenigo. Ne in to in to idimbo ni Nyasaye ang'o? Iwacho ne Nyasaye ang'o? Kidhi ir Jehova Nyasaye tipango mang'eny ma Nyasaye ok nyal chiko nigi itgi. Moko gin agina gimmicks. Haleluya. Nyasaye dwaro ni mondo anochimore gi Jehova Nyasaye kod wach. Owachone ni yaye, jochiende mag migumbo roma, nyiero roma, ok anyal bedo gi kwe kawuono ni Jehova. O an ong'iyo moneno ka Eli ok nyal konye, jadolo ok nyal konye. Ong'iyo moneno ka Elkana jaode ok nyal konye. Ochimore gi Jehova Nyasaye kowacho ni Nyasaye niya, ka inipara an jatichni, inimiya nyathi ma wuoyi Nyasachwa, to anaweni gono bed mari. Haleluya. Inichimri kod Jehova Nyasaye adier. Nikech kineno joma lemo to moko iwacho ni mago mago jomuod nyoyo. Eh, mago jomuod nyoyo. Eh, jorogo jochode. To dhako kata ma in go minyalo chod onge. In gi mon ariyo to gin mobam molal te. Joroho jochode, jolemo go tinde tiyo atiya tij wuotho ka gi ka gi ka gimadho chae ute ji. Kani jolemo onge kaka nyalo madho chae utegi. In isedhi od jalemo midwaro chae mok omiyi. An ochimore kod Jehova Nyasaye kod wach. Nyaminwa, in minyie miwuoyo marach kuom jolemo no, in ema wecheni obam, in ema idwarori lamo, many lamo wadwa, in ema idwarori lamo, many lamo, chimri gi lamo. To Nyasaye biro pari, obiro konyi. Nyasaye maduong', Nyasaye ma ok ne, nditi mar lemo ok noweyi kichimri kodi. Owacho ni winji, anie dhoot, aduong'o, kiyawona anadonj. To ka be itamri yawo, sawa. Winji, an machiegni, an e dhoot, aduong'o, kiyawona anadonj. To kiyawo ni Jehova modonjo e odi, chandruogeni orumo. Yaw ni Jehova kawuono mondo odi okonyre. Yaw ni Jehova kawuono. Kendo wacho no Isaya 14. Dala wuora nitie udi mang'eny. Ka da nok kamano to koro asewacho ni adhi mondo alosnu kar dak. Kasedhi malosnu kar dak anaduog mondo anaomu. Iomowa wan un gi ng'a? Be ibe inie list mar joma wuod Nyasaye duogo omo? Be inie list? Koso biro duogo nwang'o ka ruodhi mag Aram omonji mokawo gigeni te? 20 no, kwan matindo 22. Janabi cha nodhi ir ruodh Israel mowachone niya, koro jiwri ine gima onego itim nikech e ndalo oro ruodh Aram Aram noduog monji. Jodong Aram nowacho ni ruodhgi niya, Nyasach jogo en Nyasach gode. En jo-Aram lamo nyiseche, to jo-Israel lamo Nyasaye. Jo-Aram osefwenyo ni macha Nyasach gode, kidhi kedo kodgi e got to ok inyal yudo, ok inyal loyogi. To kidhi kama ongoro to kama flat tinyalo loyogi. Nyasaye ma walamo en Nyasach gode, en Nyasach kuonde mongoro, en Nyasaye man kamoro amora. Iwachonwa gi dho Kiswahili ni ametamalaki, otambaa. Nyasaye ni everywhere, e dier odi, e jikondi kamitede, e bedroom ni kamininde, nyaka e cho kama idhi losrieno. Nyasaye olak e dier odi kiluonge, wacho ni winji, aduong'o anie dhoot. Jo Aram paro ni Nyasaye en Nyasach gode. Ka idhi kod jo-Israel kar ongoro, kidhi kod ng'ama jalweny, kidhi kod ng'ama jalemo kar ongo, kama flat ni tinyalo loye. Ne, askari mar lweny mar polo ni kamoro amora kendo olocho seche duto kichung' motegno. Haleluya. Wacho ni adier kawuono. Yaw dhoot nyaminwa, yaw dhoot owadwa. Yaw dhoot nyara, yaw dhoot wuoda. Yesu ni dhoot duong'o kiyawo to donjo, obiro loyo ni lweny, obiro loyo ni midekre, obiro loyo ni chandruok moro amora yeyote mosechandi e dier odi. Wan ema ok wasedwaro romo kod tong wang' Jehova Nyasaye, wan ema waseumo wang'wa ni Jehova Nyasaye, wan ema waseloko ng'ewa ni Jehova Nyasaye. To ka walokore ma wadwa romo gi Jehova Nyasaye biro konyowa e manadi kata manadi. Ok aninind kech gi nyathini e ot, tuo ok anochandi kendo, ibiro chango, ibiro konyori, ibiro bedo mangima. Adwa kwayi nyaminwa owadwa, chung' motegno. Kwayo ni Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Tichwa en tij tero injili, oro wach tu mondo joma oyie winjo owinji, to joma ok dwa winjo bende sawa. In miloro TV sama ineno ka injili biro, endelea kufunga. Kik gimoro chandi. Adwa kwayi ni chung' kuom Jehova Nyasaye mondo Nyasaye obed jakorwa waduto. Agoyo erokamano maduong' ni Jehova Nyasaye. Maduong' moloyo, wabeduru joma oyie kendo winjo matimo. Sama koro awuoye kodu ni weche mag disco matanga wachaneni nayo. Joma odak e dala, joma odak Nairobi, wachaneni nayo. Tho biro, tuo biro. Owach ni kinde biro. Joha, Isaya 55 kwan matindo auchiel. Dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie nikech kinde biro ma dhano biro dawa dawa ka manyo wa Jehova to kan giyude seche go biro nwang' ka wich oseng'aw. To ka wach oseng'aw to ok an chak lore kendo. Emomiyo awachoni ni kaka biro awachoni joote biro jopuonje biro ka pimonu mae gima koro mondo uluw. Kaka asewachonu nyinga ang'eyo ni wadwaro lamo kodi Jehova Nyasaye. Walamo kodi Nyasaye mondo Nyasaye otimni maber. Kiyie to chik ter chunyi mondo walam Jehova Nyasaye. Jang'wono chieng' maler lwanda ma ok ne kod wang' agoyoni ni erokamano. Ating'o bandechi malo ya Ruodh ng'wono kendo aguro bandera mar chang e dier od nyaminwa kata owadwa ma koro winja. Nyaminwa kata owadwa ma dalane olal kendo rwenyo onge konyruok, ruodhi mag Aram omonje mokawo nyithindo duto lalgo e kong'o, okawo nyithindo duto lalgo e chode, okawo nyithindo duto lalgo e chandruok, nyithindo dhi pango to ok nyal yudo ber. Aguro bandera mar chang mar kony ka reclaim piny ma Satan ma ruodhi mag Aram nokawo. Achako aduoko ne nyaminwa kendo, achako aduoko ne owadwa kendo, achako aduoko ne wuoda kendo, achako aduoko ne nyamera kendo. Ka en tuo ye ruodhi mag Aram momonjo odi kawuono ni jochiende mag tuoche Yesu ariembo ni mondo gidhi. Ka en dhier gi chandruok, ka en kong'o ga njawo ye modonjo e ot kata odonjo e dala kawuono ni Chiende mag Aram, mag kong'o, mag anjawo modonjo e dala Yesu magi mondo idhi riembi. Timie maber ni nyaminwa ni, timie maber ni owadwa ni, kowinjo kawuono ni olokre ya jadolo. Jogo ma podi ok ong'eyi mondo ong'eyi kawuono, nikech kuomi ema nitie kony, kuomi ema nitie chang, kuomi ema nitie gweth, kuomi ema nitie gik moko duto ma wadwaro. Nyithindo mobiro Nairobi molal e pango kae, moko biro nobiro somo, wigi owil gi somo, wigi owil nousnigi puothe, wigi owil nousnigi dhok, kaka mondo gibi. gidonji e lal e i boma kae. Adwa kwayi kawuono Nyasachwa, gol ruodhi mag Aramo molal kod nyithindo e boma kae mondo nyithindo obed thuolo giyud konyruok. Kitimo mano to wabiro goni erokamano. Alamo i jaduong' mar ndalo orieko chieng' maler. Piny obiro marach, tuo olorie piny, gik moko olokore. Nyasaye ritwa, itelnwa, maknwa mudho, maknwa masiche, maknwa umbe lwenje, bedie jakorwa, jaduong' mar ndalo, orieko ok wanyal wacho, onge gima odong' ma podi ok wawacho, to waywak aywaka ni par nyithindi, par nyithindi, par pinywa mar Kenya, ne ka chandruok obiro, kech odonjo e piny, dhier odonjo e piny, nikech Satan nokelo tuo, gin ruodhi mag Aram mobiro makowa, ma fwand ok nyal weyowa, ching'wa malo dibo, bedie jakorwa, lami ka dhano, in ilem kaka Nyasaye, e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ni Nyasaye maduong' moloyo momiyo watieko e sa mowinjore. Koro adwa kwayi nyaminwa miwinjo, nambega abiro keto kanyo, ok en namba mar pidho mbegu. An ok achiw namba mar pidho mbegu, to achiwo namba mondo inwang'a wariwre kodi e lamo. Ka dikonyri tikonyri. An ok awuondi, ok abi dwa ni mondo awuondi ni kowna pesa ma kama mondo yaka koro alamni. An ok alam ni ji ni adwaro pesa, to adwaro ni mondo in iwuon ema kigo chongi piny to wariwore kodi e lamo. In iwuon ema iwacho wachi ni yieni gi yiena koriwore to konyruok bedo. Koro yieni no ema iket mbele, mara oluw mari. Nyasaye mondo ogwedhu. Ero uru kamano. Ating'o bada, ranyisi mar sala.